Nyakoro moke jong mana kaka nise winjo ma en kidieny machielo mara nono magazeto kinyi makawuono mana kaka pile wakelo ni mago ma otimore pinyo mar Kenya pinyo maoko gwengewa maka luogi uduto mosebedo katimore kendo kelo gi mana iri kanyo mondi bed kod ng'eyo mar gigo mosebedo katimore kasane wantiere gi gazeta ariyo wantiere gi mano mar The Standard kachiel kod mar Daily Nation ka okinyi makawuono wantiere kod jafwambo wadwa mano Walter Nyambaga. Walter oyawre? Oyawre inya Cleophas Oluoch chionade. Achio maber, chio nade? An benda gambo yweyo kendo ruoth omiya much ngima. Erokamano. Machiegni ahinya wada chako mana nolo gazeto kinyi makawuono kama wada mana rango gazeto mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation. Mango en ni kochopo sani watie kod gazeta ariyo in kaka jafwambo gazet mane paro ne dhi usore kawuono kaluwore gi weche kata thuond wach mantiere e gazede ariyo. Bit mar kado en bedo matisi e dis koro luwore gi kit kaka odhieny kata omimbi gazede gi nyalo usore makmana ni ng'ato biro dhi ng'iyo ni to ng'ama picha ni seche moko ket modienyore ahinya e wang'o boke makawuono mating'o lweta ka en The Daily Nation mokelo tipo jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka to kod ogae mar Jubilee ma en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mabere nyako mar Azimio la Umoja wan jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Erokamano. Koro komachielo kabira neno ka nitiere jalup jatend piny William Ruto to kod ogai mar ODM Raila Odinga to bende en jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Koro aparo ni jopiny nyalo ndonyo manyo tend piny Kenya e riwruok mar Azimio la Umoja. To bende kik wi wil ni e kinde no ne wan kod ji moheo apar mano gweli mondo dadhoge jogi duto te ochopo oganda mathoth ne neno kendo ne kane nitie joma ne siro okang' mano kaw kod Kalonzo Musyoka mar weyo chopo kendo ninjo kata kaka William Ruto ma en jatend UDA kata mana Ndindi Nyoro Kithure Kindiki Moses Wetangula Musalia Mudavadi ing'eni koro nyonge dhi gi loko paro mar chopo e bele kamiti madayo dho jok madabedo jalup jatend ogai mar ODM Raila Odinga kendo jatend Azimio la Umoja ka koro kanyo e gwenge mag Tala kit siasa manyoge goyo en to kare bwana mane waneno kaka bwana ma seche moko nigi mise muchung' motegno kaka jalno mabende ni inyalo bedo kod lombrone e chunge weche ne to makmana ni koro e dakika mogik to bwana ni chal ka gima ochikore chal ni ombulu mwenjo ing'eni nyogi neno niya kagi chore ahinya magi kase mo en bedo kod tok teko moro kasto en bedo juol maroko bedo ni okochopo ne gidhido kama koro gin bende ginalo godo tolie loch makmana chal ni oneno ne gi pi wach mamit ahinya en gimoro ma jo Kenya norito ahinya kendo bang' kane osechopo e nyima Aput mane nigi jokanyo abiriyo mano chopo ka jomoko wacho ne chopo mana kanyo mar neno askofu machon diocese ma Kisumu Zaccheaus Okoth mano wacho ni luor mochiwo ne askofu ochopo kata okete ochopo kanyo kendo mosre kode kendo bedi kanyo wacho ni en mana bura moro machuok magin go kanyo mana kipenje mana gik moko kako nyalo bero piny Kenya penjo makamano bende mano chwal ne jomoko mano chopo kanyo moting'o Tarus kachiel kod Peter Kenneth odiochieng' manyoro Charity Ngilu bende ne nitiere kar kanyo kae omedo kwan mago akeini makoro nowuok oko mondo dadhogi ka bende gigombo bedo jalup Odinga. Ing'eni king'iyo listi mar jok modadhogi to ng'ato ka ng'ato biro kod mwandu mar lony mopogore opogore kirango kichako gi ng'at manokwong dadhoge mokwongo michopo ng'at mogik Sabina Chege osebedo jasiasa osebedo jafwambo osebedo ji mopogore opogore en bende ochung' kanyo kaka jalo ma bende nochwal kod duond bura mar Jubilee bende oseyiere nyaka county ma Murang'a mana kamano king'iyo Ali Hassan Joho en jalup tend ODM kata kopogore gi mano en governor kopogore gi mano en ja ohala kopogore gi mano wan kanyo gi Martha Karua mosebedo jatend na Kenya Martha Karua olony weche mag chike koro ng'ato ka ng'ato biro gi lony mopogore opogore to gima ne mit ahinya ma koro Kalonzo ne wacho ni kare ok en kaka ne opare tiende ni kane en mana gombaka tiende ni penji ni to in sami biro kane gin ang'o gini mineno ka inyalo medo
e dongo piny Kenya. Iwinjo kwa gilieko kata George Batine koni ni kit penjo mane ichwalo negi gin penjo moko ma opogore gi kit telo makare manyalo dongo piny Kenya kata tiyo kanyakla. Nitie oganda mang'eny gimiluongo ni administration tendo ni chwalo tich e yor neno ni dongruok obedo maonge kod gik moko machalo kaka machieglo gene moko kuom dwaro kata requirements gi dholiech ne wacho ni winji bed ni ng'at mo ochwal nyinge onge gi mibadhi gik machalo kamago osebedo kotiyo kendo dongruok mare en gino maneno ng'ato kaka Wycliffe Ambetsa ma en governor ma Kakamega kata mana Philip Tarus osebedo kaka jambetre piny Australia osebedo kaka ja od bura to bed kigeno wuoko mar okak to Peter Kenneth wacho wach moro mabet ka seche moko nyalo bedo mamit ni sami bire mesa to winji bed ni bire mesa gigi mantiere wini to idhi kelo kwan maromo nade nikech siasa ok dwar namba 2 siasa dwaro namba diwa namba 1 to namba 1 namba 1 no iyudo gi kwan marombulu ok yude gi pietha wach kendo go dhok kendo bedo mbem tap toko kirito ni bimi nyaki wuogi mondo idhi many omiyo wacho ni masa mar piny Kenya nigo ombulu maromo kamaendi en owuon obire mesa kowacho ni en onyalo toko ne ji ombulu maromo kamaendi. Kalonzo Musyoka bende biro kowacho ni an bende an go ombulu maromo kamaendi kopogore go ombulu giendi lony ma an go chalo kamaendi. Gimoro nyalo hinyo Kalonzo Musyoka e kit weche mosebedo kowacho nyaka wawach ni jopiny adieri kopogore gi kit bire mesa gi kit gombulu mowacho ni entiere godo inyalo paro kowacho kanyo niya nyaka ogai mar ODM Raila Odinga puodhe kaka jalno mabedo ka jalupne nang'o nikech osebedo jalupne kuom sifar moheo 2 koro ma miye thuolo makende mar bedo kod chir ni dhi kwanye ponono ko kwanye ang'o madhi timore. Mane penjo maduong' mantiere kendo e gazet mar Daily Nation ite mar 12 mano wach momipe koro wacho kanyo ni ne oloko pache mano Kalonzo Musyoka kendo koro wuok ka ochope nyima aput mano ket kanyo marango jalup Raila Odinga to wach mantie ni jogo ma ok dhido thuolo mara chopo nitiere kacha top 3 wacho ji adek jodito adek makoro dhi bedo kanyo e list mogik mogeno ka duch makawuono ka idhi lande ka ochopo kanyo jogo ma ok dhi yier kaka jalupa Raila Odinga yiero maduong' mabiro ka Azimio la Umoja One Kenya oyombe yiero no gidhido lemo mopogore e siasa iparo ni e piny owacho mano midlos gi sirkal mar Azimio ka poni bel king'eyo ni ogai mar ODM Raila Odinga biro bedo gi ji adek mobiro puodho ng'at achiel kuomgi nikech onge kaka inyalo bedo gi jolupni 2 kaluwore gi kit kaka chik matayo piny Kenya ka en e kinde yiero nyaka gin ndalo mapuot kabisa mondo mi gichwal nying jalno madhi bedo kaka jalup ogai mar ODM Raila Odinga ma biro weyo ka oganda maseche moko koyudo thuolo kuom ji adek midhi chwal ne gi nying-gi gisesingo ni gibiro siro ng'atno moyiedhi to ng'atno ma seche moko ok odhi oyiedhi e kuom ji adek mochwal nying-gi gibiro yudo thuolo mar yudo lemo mabet ka dit e piny owacho kaluwore gi kit kaka winjruok margi odhi obet to bende kik ibed kik wil ni siasa nitie chikruok inyalo geno to nyalo bayi to ka obayi bende inyalo bedo gi paro moro machielo seche moko ji paro ni koponi ok ogwel achiel kuom jodita adek mokelo kanyakla Martha Karua Kalonzo Musyoka Sabina Chege ng'ata to ginyalo thichore oko gimiluongo ni political parties office of the political registrar of political parties bende bade ma rango chochni kata distribute iluongo ni tribunal okosemiyo gi thuolo mar thinyruok ko neno gimotimore ne Amason Kingi biro chuno jogi ni mondo bed kaendi opuodhgi ok opuodhgi to nitiere lemo mang'eyo ni nyaka bed ni gi seche giendi nyaka bi podnegi nang'o nikech gisenyiso lony margi gisenyiso gimiluongo ni chung kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga bedo e kweth mar Azimio la Umoja ka Azimio la Umoja oponono
noloso piny owacho. To judito mantiere Azimio la Umoja giendi, ng'ato ka ng'ato nyaka bidog ot kod bam gweno kata kado moro ma embo nyayugo. To gite kama gintiere kanyo ne gimedo mana singo bang' kane Philip Terus oseloso kanyo mano jambetre mar pinyno mar Australia kane oloso kendo jaod bura machon wach mano miyo pek kanyo kano tieko wacho ni kadiponi ok oyiere kata ok ochopo okang' mar bedo jalupa Raila Odinga yiero maduong' madhi timo dwe mar 8 ok obidar kowuok e Azimio la Umoja kodhi kama chielo bende wacho ni magi jodito manochopo kanyo mana mar rango kaka machielo bende wada mana rango wich mamoko momi pek mano koro kane campaign mar kwethno mar Kenya Kwanza mano koro ne wuok kapok wadhi mar Kenya Kwanza no itoboke ni mar 12 yes iwacho ni tiere bad Uhuru Kenyatta men jatend piny Kenya wach makoro liekore ni okoliekre nosetimore Kalonzo Musyoka ne oloko mana pacha dakika mogik bang' kane osebedo ka otuo dhoge ka owacho ni ok odhi chopo kata mondo radhoge wacho ni jatend piny Kenya nobedo gi wach machalo nade kod Kalonzo Musyoka nyalo bedo nogone simu kosa nang'o manotimore yo makare gima nyaka japiny ng'e en ni jotelo gi wuoyo kendo giwuoyo odiochieng' gotieno. Ineno kobok keto kanyo ni chal ka gima bad jatend piny Uhuru Kenyatta odwa neno. Ung'eyo maber kendo wiu pok owil ni kuom ndalo 3 mosekalo. Kalonzo ne ok nigi paro mar chopo e kamiti ni endi. Ang'o motimore e otieno ma kasto mi koro chopo. Ng'at mora moko ng'e kwano kata ok ong'e achiel med achiel nyalo tieko gi wiye. Ni chal ka gima bad jatend piny moro timre nade uneno nang'o. Kalonzo osebedo kawacho ni onyalo mana bedo piny gi jatend piny Uhuru Kenyatta to kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga mondo mi gibed gi twak makende gi winjruok mondo mi gin bende giyud ngadho moro ma ginyalo mulo godo wach ni endi mondo giyud kore gatache mimake godo. Kapok piny oyuso odiochieng' mowinjo be nochope to ji neno korwako kotine kachiel kod lew dhiang' ochopo mondo mi dadhoge. Ang'o motimore ka? Ok ochune gidhi bende tamruok no yiene ya tamruok moko timre nade moko chopo to ok onge ng'ama oneno Uhuru Kenyatta ka sonde mondo timre nade mondo dhi mak mana kweth ma Kenya Kwanza emosebedo katimre nade soke mondo kiko timre nade kiko dhiye. Ing'ene pile ng'at ma ularogo gimoro nyalo ng'ado ni riekni moko mondo mi ikaw riekni gigo endo to riekni gi en ong'ado mondo mi en mondo yud point madok korka kore. Koro chal ka gima jatend piny Kenya bende gi rieko gi lony ma entiere godo e weche mag siasa to kachiel kod ng'eni en jakom mar Azimio la Umoja makata mana kamiti mochuogi ni endi pache oriere otiyo kod rieko ma en owuon kachiel gi luongo ni ng'ado rieko ne riwruok mar Azimio la Umoja mondo mi gini kik nen marach mokalo. Kalonzo pok ochopo e kamiti ni kendo bendo dadhoge mbere kod adhoge mano biro mano odiochieng' achiel kende bang' ka jatend duond bura mar maendeleo chapchap mano Alfred Mutua ne wuok e riwruog siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya kachiel kod nyawadgi mapa mano gavana ma Kilifi Amason Jefferson Kingi manyaka sani to bende kik wiwi mar pa kendo ka giwuok kanyo gite gidonjo riwruok mar Kenya Kwanza Walter kendo gitero campaign Ruto gilange otero campaign gwenge ma Ukambani kaino kama gintiere kanyo wach makamano kod biro mar jatelo ne gavana mama Chakosani e riwruogni mano gazet mar 4 nyaka 5 mar Daily Nation motelo ne maendi Alfred Mutua osebedo kago poro ne riwruok mar Azimio la Umoja kendo osebedo kolieko ni ng'ato manyalo telo ne piny Kenya gie sechegi no osebedo kukono jopiny ni en Raila Amolo Odinga kalore gi kit luno ni 9 point agenda mage kendo entiere e gimiluongo ni inyalo ng'i kendo yudo obedo achiel kuom jogo modonjo e Azimio la Umoja ma nyaka chop sechegi endi duond bura man ndiko duond buche mag siasa wacho ni en achiel kuom jogo mane obede kanyakla mar Azimio la Umoja kendo chwalo barua kata winjruok ogirimiti mar bedo e kanyakla. Ang'o motimore e otieno makaso koro thinyore oko? Owacho ni nitiere ogirimiti moro mosebedo kokwayo kuom thuolo malach to komiye ute mag fwamba di man gogirimiti ni giyude kanye
to japiny adi jopiny man go ogirimiti ni endi nikech kata kipenja ogirimiti ni endi odiochieng' manyoro nyo en oko to ogirimiti ni osebedo ka en oko emomiyo jopiny ong'eyo ni nitie ogirimiti moro manotimruok nade manochwe kogo to ok inyal kona ni inyalo keto koki e ogirimiti inyalo keto koki oboke ma ok isomo kendo ok iwinjo tiende kasta chien iwacho ni ng'eni keta koka to ka gika timore to ng'at mariek mosebedo kaka jatelo kuom thuolo malach gimoro amora mokete koke nyaka bed ni ong'eyo gimotimore nade omiyo kete koke koro kiuso ne japiny wach mar ni nwachuo kokwa e gima ok wang'eyo to japiny biro neni kaka ng'atno ma seche moko ok wiyo timo jere to ok ni koro wiyo kotimo jere en paw siasa omiyo kinde ka kinde ibiro ikori mar neno kweth mag kata mana chama maendeleo kende kata mana pa giwacho ni nitiere moko mantiere iye kanyo endo ma pod biro wuok gi sechegi ok ginyalo wuok kaluwore gi kit kaka winjruogno endo chalo lakini kata kamano ginyalo weyo setombulu ne riwruok mar Azimio la Umoja ka gi setombulu ne riwruok mar Kenya Kwanza mondo mi ginyis yo ma ich wang' margi godo chal to duoko mapiyo piyo neno duoko ni neno machal nade wuok e riwruok en gino ma in thuolo mar timo mano nikech ok nyal chuni bedo kama ok itimre nade ok idwar koro ma nyalo mana timore ka opo ni itimo yoro kwayo ndalo 90 michiung ni notice mondo mi thinyri oko yiero dong ndalo di nyaka sane 89 koro miyo gi seche giendi mondo mi thinyri oko bedo matek kidwa ni mondo iwuog e yono makare makata mana duond buche mandiko buche pacho kendo yie to jibe ni oro kwayo ndalo 90 kokiwuok mane wach mantie mana ka en mano pod wantiere kanyo ito oboke ni mara 4 kod 5 wantiere kanyo gi limbe mane jalup jatend piny Kenya William Ruto timo gwengego ma Ukambani kendo koro kineno weche mano lieko ka entiere kanyo iwacho ni koro odhi tiyo gi sirkal kata piny owacho gik mane Jubilee oketo kanyo iwacho ni Big Four mane nitie kacha kendo dhi mana rango gi mondo oketgi e tim mano koro ka diponi Kenya Kwanza oloso piny owacho mabiro bang' yiero iparo ni wach machalo koda mae ka obiro to kendo magi mosiwacho ni moko kuoma rem ma piny owacho mane ntiere ma pod ntiere nyaka sani mano mar Jubilee pok oketo gi e tim e kinde ma William Ruto loso kod oganda mag Jotala Machakos County olieko negi moko kuom dongruok ma duond bura mar Jubilee mantiere telo gi seche gi osetimo negi iwinjo kolieko kanyo ni weche mag kuonde mag tiegruok teko mag sitima apaya kasto ochiwo negi kendo singo ni piny owacho mare biro loko moko kuom ber moko seneno machalo kaka ito oboke mar 4 winjo kolieko ni nitiere singo moko machalo kaka chenro mag gacho kolo kendo kata mana kuonde mitime ohala machalo kaka port mago gik mobiro timore nade mobiro loko ni telo moloso moko kuom chenro mag dongruoge giende kendo kuom thuolo mar higni 10 nitiere kaende gie seche giendi omedo chiwo singo ni nitiere moko mane ok otim nitiere moko moboti otim to obiro yudo thuolo mar lokogi kendo mondo oketgi rang'inyno mamalo Cleophas magi gin chenro mag chwalo mise mag siasa mondo japiny otimre nade owinji otemo mana lombo jogo mawuok wacho ni dhowadh nam chumbi nikech mano kaluwore gi dar mar gavana ma Kilifi bende mano Amason Jeffa Kingi ma bende koro donjo e riwruogno mar Kenya Kwanza to wacho kanyo nitie gik mathoth ma jogo mawuok e dhowadh nam chumbi osebedo ka ywag mano moting'o counties go duto mantiere dhowadh nam chumbi Malamu, Kilifi, Mombasa kaachiel kod Kwale giwacho kanyo ni nitiere lope mosebedo ka lal kata imayo gi achudhe mantiere no cartels mantiere sirkal kata piny owacho mopogore opogore mag county ena chudhe go eno koro mana kaka niselieko en mana lombo ganda mawuok ahinya dhowadh nam chumbi kata mana Machakos ng'ato penji ni tang'o momiyo Ruto chopo kod mise maket kod magi ahinya te kinde mane jatenda maendeleo chap Alfred Mutua obedo achiel kuom jogo motimo ne chenro mar seto mbulu kaende eneno oganda mano wuok mondo mi ochop
chopie kinde chenro mar seto ombulu makedo kod mani to gi oganda no mano wuok kinde mane Stephen Kalonzo Musyoka seto ombulu bende mana alwora mar Machakos kaendi mochopo dho Nam Chumbi jomoko wacho ni kaluwore gi kit ng'iyo mantiere kind Alfred Mutua kod Kalonzo Musyoka ahinya e paw siasa chal ni ok ginyal tedo e kendo achiel. Mano kit kaka jondiko osebedo ka kete. To magi gin mana weche mag siasa mosebedo kadhi nyime kaendi. Biro bedo mamit ahinya. En gimoro ma koro abiro medo luoni nyakora mage jwang' ka pod wantiere kae kod weche mopogore ka nyaka sani gazet mar Daily Nation wach mantie kanyo bende kotenore kod choko usuru. Koro mano duol no mochung' ne rango ka gichoko usuru e pachuka mano KRA. Koro wacho ne dhi rango nyaka gigo ma itimo chats magi kaka iloso gi jotimo wala mopogore opogore WhatsApp mari kanyo gintiere kodi kanyo wacho ni WhatsApp chats te tende ni mondo mi ng'ata moyud kod weche mag mibadhi twe kata mondo non kit kaka osebedo kotiyo marach kod mwandu mag piny owacho kata mana mwandu mag ji giwegi tende ni nitie kaka oganda mathoth osebedo karucho gigi oko. Koro doho ma pachoka wacho ni ok nyal chwalo ng'ato e doho kionge kod neno moromo. Weche mag usuru osebed ka irucho moko kuom nonro mag oganda mondo mi kik kiluwogi to kik yudgi. Koro giyudo ngadho moro machielo ni koro kata mana weche mag nonro mag twak magi koro ibilo ponono irucho to inyalo yudogi e mbui. Nikech nitiere gi machielo bende matimo nitie jogo matimo ohala e yor simu, nitie mago manya bedo ka timo mana ohala e WhatsApp kata ng'eni nenogi kendo nitie maka makiro mana status kata utimo mana ohala kanyo to utiekoru to nitie jogi matimo ohala madongo to ok gichul ang'o? Ok gichul usuru. To mano gima maber kata budget mantie sani mago moko kuom gigo ma osebedo ka timore pacho kae kendo nyaka sani watemo mana rango ni mage ma wanyalo luwo ka pod wawuok ka wadani wawuok e gazet mar Daily Nation wach maida mana rango ma piyo mano ka ito boke mar auchiel nigi rowere moko manyocho kadho malich mokalo to kaluwore gi kit kaka gin koda gikoso yudo omenda ginyalo dhi godo e sikul gin gire mar yudo omenda koro ket tipo gi kaendi kendo ng'at ma chunye nyalo poka odhiale to omaki e bad moro nikech wan ka gi nyithindo mana man gi 351 385 tiere ka gin ga chidh nade ni to gidwa dhi e sikul mane e ito boke mar 6 kod 7 nitie nyithindo kaendi ma koro niga chidh nade mag donje sikunde nitiere jok mopogore opogore kanyo ka wach manyoro ne walos nyakora moge jwang' wach motenore kod uchumi kendo mano mara medo usuru ne mwandu mamoko ma jokenya onego bed ni tiyogo mano wacho kanyo koro ni jood bura koro kon mondo otamre kata okwedi ahinya paro mar medo usuru ne mogo. Aneno kanyo ka Gladys Nyasuna Wanga ma en jaod bura ma Homa Bay. Mano ito boke mar aboro. To kod jatend migawo mar omenda pacho kaendi Yatani. Gimako kiro moro kanyo endo mar omenda. To wach maduong' ni gidwa ni mondo nitiere kaka omenda moro ma balang' manyalo romo bilion 50.4 manyi iyo moro minyalo manyo godo omenda maketo kontiene ni mondo med moko kuom medo bech mwandu moko pacho kaendi mondo mi budget manogo nitiere kaka onge mar omenda moro mondo mi kit budget maketo kod mane ndonyo ng'wech omenda mar 22 kod 23 kata kamano jo od buro osechako kino wigi ni madhi kelo pek ne japiny. Pek ma kamano nyakoro moge jwang' wach mabeno mi pek kanyo gazeto mar Daily Nation manaka watieke iwacho ni koro kanyo wantiere gi duol mbuche mopogore opogore mano chama cha Uzalendo mano motel ne kod mani en jatich mano wacho ni mani tiyo kar jot mar jatend piny Kenya mano Nzioka Waita makoro bende wacho kanyo ni zoning wach mar keto tenge gwenge mopogore opogore ma en bedo laro komno mar governor e county ma Machakos wacho ni wach mar zoning dhi ketho ahinya chenro mar yiero kata mar yiero jogo mantiere duond bura mar wach zoning no bet kamit nikech ineno ka moko kuom jok mothinyore Azimio la Umoja kendo wuok oko mokelo kanyakla chama cha maendeleo nitiere jachung malaro governor Kilifi. Neno kanyo ka odwa ni mondo bed machiegni gi jatend piny Kenya kinde manyo giloso kod ute
mag fwambo tineno kanyo kithinye oko mondo mi ubi ochung' mana machiegni e tenge tiende ni nitiere kaka en bende ok dwar ni mondo onyisre ahinya ni en jakanyo ahinya to nitiere bende ng'ato ma bende dhi chung' kalaro gavana ma okelo wach mamit ahinya Azimio la Umoja giwuok ka giwacho ni zoning moro nitiere ka gidonje Kenya Kwanza to koro zoning ni ok gichak gitimruok nade ok gichak gine to zoning ni bende osebedo ka kelo ywak nikech idwaro ni mondo duond bura ka duond bura oyudie thuolo mar bedo gi ng'ato mochung' kendo yudo loch ahinya e kama ochung' godo no nikech iwinjo ka chama duto mantiere Azimio la Umoja onigi thuolo mar godebe ne ng'at gi magichungo mak mana kama winjruok nitiere to ichungo ng'ata achiel gi duond bura kata riwruogno mar Azimio la Umoja. Ito boke mar 18 nigi machinglo moro. Machinglo ni endi en box moro moketi kama endi go ganda. To ganda ni endi chal ka gima otiele ei box ka endi to ok onyal romo. Tino duong' mokalo box ni endi koro ok onyal bede ei box ni endi. Jok mantie kanyo kinyalo mana neno nitie jok moko ma wacho ni koro gintiere mano kenyalo mana rango gik mantie kanyo gin jogo ma nyalo wacho nitie jok man kanyo modino mana umgi giwacho ni aruf mowuok mane kanyo no ng'we ahinya teni ok inyal dak e box ni endi ma en ranyisi mag jotelo moko mawuok ochomo yiero nikech picha mineno kanyo ka waluongi nikech magi ok gin magi mana mag ranyisi to gineno gin jok moko machielo mag mibadhi osemieno e pacho kae kendo gidhi laro kome opogore kendo chal ni gima dung' e box ni endi onyalo bedo moko kuom mibadhi mosebedo ka gimodho kendo gidakie mosebedo ka koro thingo gi ka koro tielo gi ni abeda uru kaendi chal ka gima ogo lwete gi ratege teni ose bad ilu ni chik ma osebedo ka kianga mokete ema koro chal ka gima ong'wano gi malich mokalo mana kamano nyakora moge juang kapod wantiere kanyo Daily Nation kato wadhi e gazeto mara The Standard kai wacho ni odiochienga machalo makawuono ma en dwe mara beach tarik 11 nitiere weche mopogore opogore ma wanyalo mana neno kae katimo wacho odiochieng' ma kamae igni mosekalo go mano higa mar 2009 wach manotimore kanyo neno kanyo Gazette mara Daily Nation itoboke mara 20 kod mano itoboke mara 20 ka wantiere kanyo nitie gik mopogore kanyo kineno kanyo nitiere kalapapla moro monindo kanyo ma ne olwar kendo kanyo owacho ni nitie jok mopogore ma bende noduogo to higni 3 bang'e ma bende nitiere kanyo mano duogo timore Ngong mano wacho ni masira mar ndege ma bende notimore dwe mara 6 higa mar 2012 mano nego orwao jode kachiel kod George Saitoti mago duto mano timore kama nitiere jogo mane owuok mano itoboke mara 20 mano mar Daily Nation ka intiere kanyo kaito inene kaka weche go ntiere kanyo jok mane kanyo tingo police commissioner mar obila machon mano Meja Hussein Ali mano motingo nyaka commissioner Marokak Hassan Nur Hassan kachiel kod jalup jatend migao machon mabende nosenindo kanyo rwao jode nitiere kanyo gitene gitony ka giwuok e kala pavla mano lwar kanyo e gwenge ma Kapsabet mano Kapsabet mantie Nandi jariyo bende maduogo to ina dek bang'e mane masira machal kamano bende mar kalapapla kama chielo bende wadamana sudo e gazet mara The Standard wachaka ne waranga ne wach mane momipek e gazet ni mara The Standard wachako gita itoboke mara 13 wachikre nyaka itoboke mara 13 jatend piny Uhuru Kenyatta oluongo romo mar jotend migepe ma timore bang' higa achiel ang'o mosebedo ka ok timre momiyo nyaka chop seche gi ndiko ka idwaro ni mondo jotend migepe koro bio bed gaput moro ing'eni owinjo bed ni romo maket kod mani en gima okawo thuolo malach ahinya nikech en doyo i chenro mag dongruok mag piny owacho kendo ng'iyo ni to en migawo mane moninde buya tinyal konye nang'o koro gilieko ka ni osebedo kuom thuolo malach ahinya kapok gibedo kod romo moyiedhi maket kod mani endi koro chal ka gima kapok odeko onyalo bedo chieng' tich ang'wen romo maket kod mani igeno ni inyal koro dhi kete ayanga
ting'eyo ni romo maketo kod mani nyalo weyo ka jomoko bende chal ka gima koro gwinyore kod tijgi. Koyud ka tiji osebedo ka nindie buya ahinya to kini ikori mar mondo mi doli kata riei kata mondo sumi rieko yo minyalo dongo godo bad migawo mari to koro nyaka irakri araka gi ng'atno mano mi tich mondo mi ita chenro makedo kod mano endo. Ma bende mano romo mogik notimore higa mokalo mano dwe mar 2 tarik 18. Mano romo ma biro timore odiochieng' makiny ka ilieko ni emobiro timore en mana gima warito neno kendo winjo ka gik makamago osebedo e yo makare. Ka nyaka sani nitie gik mathoth ma duond onyawacho ni piny owacho osechwalo e od bura mano ma National Assembly kendo osechopo kanyo wacho kanyo nitie bills madhi 19 magibiro rango. Kamano bende Walter nitiere jok makoro nyaka sani nitie jotend migepe mopogore manogwe tao. En gima warito ni bende thuolo margi no bende edhi kaw gi jok moko kosidhi wilgi kosidhi ket jatend migawo achiel obed gi lemo 2 mar rango gik matimore kanyo e migepe mopogore opogore. Jade mang'eny ineno ka nitiere jotend migepe moko mosemi thuolo mar tayo migepe moko 2 kapok oyiedh ng'ato mondo mi okaw thuolo no endo. To kata kamano nitiere wach moro mabet ka seche moko dhi bedo mamit ponono jatend Azimio la Umoja Raila Odinga oyiedho Peter Munya kaka jalupne. Ing'eni Peter Munya ne ok ogwe tao kendo pod entiere apisi. Mokwongo no dwa ni mondo obed kaka gavana mano ma Meru kendo gidhi laro kod Kiraitu Murungi. Mak mana tok bilo wach kendo giwinjore no oweyo chenro mar ndonyo ng'wech kendo laro oridi mar gavana ma Meru. Mak mana nodong' e bad migawo mare motayo gi sechegi ni mano mar pur. Kata kamano en achiel kuom jogo manyo chopo mondo mi dadhogi. Ponono yedhe. Bende nitiere jok makedo ne ratich oganda moko kata jogo ma bende seche moko ero luwo chike manyalo chopo e doho kendo kwedo paro mar ni ok onyal bedo kaka jalup ogai mar ODM Raila Odinga kata jatend Azimio la Umoja nang'o nikech ne ok ogwe tao. Yo kaka ne mano ngire Abdi Gulie mana commissioner mar duol ma ochung' ne yiero kod kiewo pacho ka IBC ne oketo lela ni nyaka sani Peter Munya ok odhi laro kom boko yiene nikech ne ok ogwe tao thuolo mano migi kaluwore gi chik ne ok tiyo gi thuolo no e yo makare. To bed king'eyo ni en bende en kod ratiro mar dhi e doho mowach ni en ne ok ong'eyo ni ng'ato nyalo neno kit telo kuome mondo mi oyiedhe. Ma bende mina wache od bura mipo ka jang'ado wach monindo kore. Ito boke mar 14 wach moro mit ka en machieglo moro. Machieglo machielo makoro ng'wech mar manyo jalup jolaro ten piny Kenya. Aneno kanyo ka jang'we iri titi iluongo ni Ferdinand Omanyala. Ondike kanyo ni Omanyala omako lwet yawuowi moro ma bende thiring'inye ahinya. Mabendo rwako gudu moro mosomore kama indi to Manyala konoge ni mondo gimed ngufu nikech ma en ng'we iri titi to chal ka gima ng'ato siemo ne ni namba 1 kama ino namba 1 bende en menogo ure chal ka gima tieko ng'wech. Wach mamit ahinya ka indi. Mana kamano koromo gi jwang' mano ni to boke no mar 14 kendo bang' mano nyakoromo gi jwang' ema wakawo thuolo mana mara yueyo ka waseneno ni weche motimore kanyo ka gimorango kanyo gin weche mag siasa mag laro jalup jatend piny Kenya e yiero maduong' mawachomo e kwethno mar Kenya Kwanza kachiel kod mano mar Azimio la Umoja. Wantiere kanyo gi weche maruto koro wacho ni odhi mana dhi nyime kod wechego mane Uhuru Kenyatta omiyo pek e sirkal mare kendo ka wachomo yiero maduong' ma gik moko modhino koloko kachiel kod ogirimiti manochope kod mano gacho kolo mar SGR kachiel kod port no mantiere e dho wadha nam chumbi. Ohala mosebedo koro chore kanyo owacho ni ogoro medo mana dhi kanyo ka ogai mar ODM Raila Odinga koro wacho ni jojua kali nitiere kod pek kendo dhi miyo gi thuolo maduong' e sirkal mare ka odonjo ka dipo ni oyiere kaka jatend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono kano mantie achiel kachiel e Facebook marwa kata SMS line marwa bende moronwa otego duto wabe somogi ka wadhi nyime kod chenro mar rupiny kod mano mar ambakoro. Erokamano Walter.
kubedo thuolo matoko do kinyi makawuono. Erokamano ahinya. Ote achiel en ni CS Fred Matiang'i wacho ni mondo jopiny otang' ahinya kod jood bura mag dhi yiero nikech chal ka gima gisebedo jok mohero luoko omenda. Koro donjo bunge. Od bura nyalo dhi bedo gi jogo mohero luoko omenda. Jokoromo jwang'o mago duto yudo mane Ramogi TV kaka wanono ni gazet mopogore opogore. Erokamano kuom bedo kodwa okinyi makawuono. Nyinga Cleophas Oluoch. Twak mabiro gi nyawadwa Sharon Ong'ao en chal mar siasa pacho kae. Odhi bedo kod wendo mabende osemolo e studio kae ka ikruok osebedo makare biro mana bang' yweyo okinyi makawuono ka wendo en Okil Kamaloka kendo janon weche go mag siasa Ambrose Weda. Kik idhi mabor, kete mane Ramogi TV.